achiel marach ni ahinya to gi maber ni ahinya gin mage kaka jafwambo? Apa ni maracha wachak gi marach. Apa ni maracha en gima nyocha timre Embakasi. Aparo ni an pile awacho ga ni ang'o momiyo warito ga nyaka misira wayudi koka wachako penjre ni to ng'ama nyokotiyo jok mage manokoluwo chik. Aparo ni en gima osebedo kaka timwa kaka piny ni pile pile okoket ga prevention manitiere manyalo miyo kik wabed gi masira. Sama masiro wuok ne kineno ka jite koro chiewo mokiriembe tich moking'iyo ni tang'o manotimre gima dino timre ma ok dine ji ohinyore tho kamano. Mara king'iyo Kenya kaparo ni nitiere misira mang'eny mosebedo go mag mach. Ma aparo ni mago onego bed ni gin gik mwang'iyo to wang'iyo ni ang'o mwanyalo keto mondo kik wabed gi masira aina gi ndalo mabiro. Mar ariyo to nchi neno kendo aparo ni wach mar ajali mar ndara kendo oduogo ahinya. Aparo ni waneno ka wasebet gi masira mang'eny mar ndara. Kia ni ok waluw chik, ta kia ni ndara ema ok ber koso nang'o. Tapa ni jowa nyaka koro dog chien mondo ong'e ni to dang' wakonyre nade. To ka intiere ndara, mtokni mantiere ndago gin e condition maber koso nang'o. To kata jok mariembo go to be giriembo ni gin gi license gidhi e school maber to koso ang'o matimore. Nikech ngima mwasebet kwa wito mang'eny. Okapa ni en gima wanyalo morgo kaka piny. Machielo to en gima notimre nyoro gokinyi kuom jowa ma Namibia ni neno ka jatendgi ong'ielo rengo nyoro. Ting'eni king'iyo maber ting'iyo ka nitiere puonj mane oketonwa. Nikech ndalo chiko mancho kadho ncho nyiso jopiny ni an ok apandra. Ayudo ka an gi tuo kendo adhi loka mondo ng'i tuo nano. To kata kadhi loka adhi tieko ndalo achiel mana mondo ng'i. To kotieki tabro duogo mondo thiedha mane pinywa ka. Gimora mora manitiere ibro duogo mondo kel kama kata ka en tuo mar kansa no. To jok moko be bro timo ang'owa bro yudo thieth no. Koro miyo kata ka bed ni nowewa taparo ni nitiere nyis moro monyiso jopiny ni ka in jatelo to kochuno ni nyaka koro iti gi omenda mar jopiny mondo itim ang'owa iyud thieth. Nikech kata mano dhi loka no wacho ni ok abi tiyo gi omenda mar jopiny, abro tiyo gi pesana. To kata ka duogo joma biro birogo abro kelo jowa mapuonjre ma gimora mora makelo mar mashin no bro konyo joga. Koro aparo ni en kata ka ero nitiere lit ma gintiere godo. Tapa ni nitiere gimonyiso. Ma pile pile wacho ga ni ka ng'ato bit matuo kata karwa kata yudo ka ji dhi thiedhre oko. Onge ng'ama mokwongo ipando ni ing'iso ni ng'an notho gi tuo ni. Ipando nyaka deka mogik. Tineno ka ento nonyiso jopiny monyiso gi maber ni nadhi e thieth ma yudo ka nitie gima kama marach koda to koro adhi mbele mondo ayud thieth lakini aduogo mondo gimora mora mashin gini moti kod kuoma ka nyaka bi mondo jopiny botim ang'owa oyuda aina mano. Koro apani anto mano nomora. To nomora kata ka nitiere lit e piny. To gima nomora kendo taneno ka jonyuol jiwore kaka nche wasebet kwa jiwo ji kae ni mondo nyithindo mancho timo klas 8 gi klas 12 mondo wane ka gin jok ma yudo kuonde ma gintiere, especially jok mancho timo klas 8 to kata gi junior secondary school. Aneno kama piny tie mitimo kendo jonyuol ogore jogweng' ogolre mondo ter nyithindo ang'owa e school. Kata kamano to gimedi ok ni koro ka koro gichako sani to koro giwacho ni koro wawe. Aparo ni mane kaka wanyalo dhi mbele sama wajiwo nyithindo go nikech puonj no e gi mich kende ma ng'ato nyalo yawo go ngimane. Erokamano ahinya Kurangwa Jwang'. Mano wach mangima mokalo mar chako godo chenro kinyi ma kawuono mar kaka wanene weche thoth kaendi ma bende wabro yalo. Mana kar dhogi kanyo Roselyn Rawila. Piny Kenya nigi kuyo. Sani wasewito ji maromo 6. Dhano malawo 200 gi wiye nitie ute mag thieth mopogore opogore. Kod rang'iny mopogore opogore mag wang'. Kaloro koda gima notimore mradi Embakasi. Siemruok lwedo ng'eny. Waneno ka okenge moko sani kore kawo gi sirikal, jomoko nyo chungi tich, jomoko noriembe tich. Piny nitie mathoth malo duoko. Ni to dibene wan wahinyo kawo okang' mana ka masira osetimore. Nyaka orit ni ng'ato nyaka tho, ng'ato nyaka hinyre kore kawo okang'. Dibed ni wantiere kod systems ma wanyalo wacho ni okethore kaka piny Kenya.
Nyao ni kanye? Aparo ni kanye ma wantiere mana kar dhogi no. Apa ni nyao nitie ni wantiere gi chike. Wan gi gik monego walu, wan gi migao monego beni chung ne wechegi. Tiyudo ka either ji wacho ni ok dwa luwo, kata mibadhi odonje, kata ji ok odewo, manyaka masira wuogi. Kokineno ka koro iwacho ni heads roll gi dho kisungu. Ni sama gimoro timre ne kineno ka jite penjo ni to ng'ane ne timango, ng'ane ne timango. Ni neno ka chieng' mane gino timre, joma no wuoyo mokwongo ne EPRA. Magi wacho ni ng'atni kano kwayo license didekte ne gitimo ang'owa ne gitamre. To gima ng'ato penjo niya, kano tame didek nodhi mbele nade motimo ang'owa mochako kendo oyaw tijeno modhi mbele. Manyiso ni ntiere tamruok to batgi kar enforcement no tok timo ang'owa ok ti. Manyiso ni onge ng'ama luwo mondo ne ni to ka ng'ane oketo kwayo mar license to neno ka nitiere gik morem mok giketo. To ere kako dhi mbele kendo motimo ang'owa moyaw kendo tijino matimre. Mar ariyo ni neno kata joma nochung' kata jo National Construction Authority mane wacho ni noninde class kata jo NEMA mane ipenjo ka. To ka gin jok matimo inspection mawuotho pile, ting'iyo dieti dhi ng'iyo kamoro tiyudo ni kalatese ma gintiere godo ka ok gin kalatese moyiene gi tiyo godo. Tidhi mana mbele biwe mana ng'atini dhi mana mbele gi tich manyaka masira wuog mokwongo koka koro chako penjru ni to notimre nade nowuok nade. Aya wuon kama ni wacho ni masiro wuoken iwinjo ko wacho mabe ni en nyocho kotim biashara no. Kendo no wacho ni mano ne en garage mar loso mtoka. Ma iwacho ni mtoka mano odonjo matangini ni ne en mana mano bayo to timang'o odonjo. Kata kiwinjo wuoyo ne tineno ka gin jok ma ok odewo kata masira mano timang'owa mano timre. Nikech ka systems watiyo, ka sani ng'atni pod nyalo bet ni wuoyo to pokato make mondo mi opim ne jopiny ni ang'o mano timre. Tineno ka en mana gima wacho ga pile gi dho kisungu ni lip service. Wacho tiwacho lakini mondo koro lu, mondo koro jone, mondo bede kaka example ni gima kama kitimo to mae kaka sirikal bro timo ang'o bro luwi okwane ka nitiere. Waneno mana ka sama gino ncho timore, ineno ka leaders wanyaka deputy president Rigathi Gachagua no dhi kuro kendo giwuoyo matek kabisa ka giwacho ni magi mok timo ang'o ok chak timre. Lakini king'iyo maber kata king'iyo tido gi penjri niya ng'ama onego, nikech pile pile wacho ni kata piny molony gima kama kano timre, joma nitiere chain no temo chug manitiere kaka nigi tich mane lure gi kama ne masiro timre no. Sani tenosi dino timang'owa no se resign. Koro wachako gi CS mar energy. Mar energy. Mwachako godo nikech magi mani e buoye. Basti dhi e PS gin ne directors. Basti dhi e directors. EPRA gini gipenjo tang'o mano timre. Nema gini. Bene gitimo environmental assessment audit. Nikech sami timo clearance mimiyo ng'ato lesen mar tiyo. Onego beni seng'iyo mitimo background check miyudo ni biashara modwa timo ni en biashara maler malure gi chik maonge environmental hazard madhi bet kuom jopiny modak kanyo. Mar ariyo kata sama ng'ato biro mokwayi lesen mokomiye onego beni nitie inspectors mawuotho mang'iyo ni kamoro amora ma gintiere biashara ma kamano kotimo ang'o kotimre. Manyiso ni magi nitiere mana nikech macheche biashara ma kata king'iyo tineno ka en biashara maduong'. Ok inya nyisa ni onge ng'ata achiel e sirikal kata chief kata jaduong' gweng' mano kia ni gima kamano timo ang'owa timore. Governor, gini kelo penj mathoth malo duoko.